Eric Owenga kinyalo winja e studio kaya wantiere kod dwaro mar ng'eyo gino madhi mbele ahinya te lai mar nyamburko ma bende koro intiere mano moting'o gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ka bende igeno kanyo ni nitiere kumodhi rade gi jo ng'anyo. Ka bende ang'e ni nitiere kama intiere no bende nitie jong'anyo moko. Nyiswa chal mar weche Eric Owenga kinya winjo nyaka e sechegi. Imara Daima kuma jotelo mag Azimio ogowe kuom thuolo machuok dakika moko 10 kama a to ng'e ni mokwongo kane pok gichopo ka a Lydia ne ing'eyo ni kaka ng'anyo ni en mana ma obila osebedo ka kwedo mokalo. Koro chakre gokinyi ne gichopo ya apis Odinga ma Capitol Hill ema ne gichopo kanyo chakre okinyi saa 3 nyaka saa 4, 5, 6 nyaka ochopo 7 wang'e. Koro kaka giwuok kanyo to wamako apaya ma Ngong Road wabiro nyaka Imara Daima ka a. Kata kamano kuma wantie ni wachung' matin to kendo ne waparo ni ginya twak gi jopiny to aneno ka koro kendo nyamburko duto mane e safar ni koro ochako wuok. Gima watemo gima wang'eyo ni en to ok wan kod lony ahinya nikech waparo apara ni sama mokwongo ka gi pipeline nikech ing'e ni kaka pile kaluwore kod kaka nasacho ni obila ok ahinya wach mag ng'anyo mag kweth mar Azimio ni. Gitemo pando ahinya kaka giwuotho kuma gidhiye ni mondo kik giyud ni kuma gichope chande koso kapo ni ong'ere to ginyalo yudo ka obila osegeng'o. Koro en mana wuoth ma mudho kamano gie sani. To mana kaka pile wang'eyo ni ng'anyo ma kawuono ni oyuore kod migosi Raila Amolo Odinga mano ogai ma Azimio kaachiel kod Mikai Martha Karua e kind jotelo mamoko mag Azimio kuma oting'o Eugene Wamalwa. Koro nyaka wachako to gima wuoro en ni jopiny duto osewuotho kendo gimor gitemo mana wacho ni kweth mar Azimio neno obi ahinya wach mar ngima nengo ngima ma ni malo ahinya ma giwacho ni onego bed ni jotend Azimio wachie. Koro kaka wachako Lydia ok wang'eyo wabiro gowo kanye. Kata kamano kuonde mwakalo waneno ka obila nitie to pok waneno rochruok moro amora kata rakruok moro amora gie sani pok waneno madhi nyime kata manyalo timre e kweth ma wantie gie sani. Koro en na gima ing'iyo ni to bende biro bedo nade nyime ka kata mbele ka a to gima ang'eyo ni akwachako koro pod wachuo mana wang'wa Lydia wabiro neno ni to bedo nang'o e kinde mabiro nikech ang'eyo ni pod wan e safar Lydia. Ok ang'eyo kuma wadhiye gie sani, gima ang'eyo ni waparo apara samoro kata wadhi pipeline kwago mana e alwora ma koni ma Eastlands koni Lydia. Eric Owenga erokamano to kapok aweyi idhi nyiswa chal mar arita. Obila timo nang'o gi jopiny? Walter nonyisowa kacha ni nitiere kuonde mane obila bayo to jopiny bende duoko. Kumoro amora ma intiere no, nyiswa ni to chal mar arita chal nade e kind obila kaachiel gi jopiny? Sani gima anyalo wacho ni ka waneno aneno ni obila mana kama achiel kende e kona ma mar Imara supermarket kata hall kuma ne wagoye kona kowuok e Mombasa Road ema aneno ka obila man kod uniform nochung' kanyo. Lakini kuma wantie gie sani ang'eyo ni obila ok nyal koso ahinya mago morwako lewni mag jopiny ginyalo bedo ka lakini obila manyalo wacho ni aneno kata gi uniform gie sani pod ok aneno. Jopiny man ka mang'eny koro ok wang'eyo ka bende kuma odhi chopo e mbele kata ka e kore ka a nitie kuma obila biro wuokie mar rocho safar madhi nyime ni pod ok wang'eyo. Gima ang'eyo ni obila ok nyal koso lady nyaka gibedie lakini mana e uniform gie sani ka a onge. Gima ang'eyo ni jopiny maneno ka a lakini obila morwako uniform naneno mana kama achiel kende mana seche mane wagoyo kona kwadonjo e alwora ma Imara Daima ka kanyo maneno obila kende. To gima ang'eyo ni obila to nitie kuonde ma gintie ma gitemo mana neno kaka ginya jiwo arita mondo kaka pile pile wang'eyo ni tij obila en rito ngima kod mwandu mag jopiny Lydia. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom miyowa picha mar chal mar kaka weche nitiere e kar dak ma Imara Daima e kaunti ma Nairobi kama bende sechegi nyakwar Mgajwang' mana kaka inyalo neno mano en lai mar nyamburko mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende gimolo mos gimolo mos ka gikalo e gwengego mag Imara Daima kar dak ma Imara Daima kaka Eric Owenga owacho ni sechegi onge obila moro amora minyalo go wang'i tineno. Kata kamano min olieko ni samoro girwako lep jopiny. Samoro inyalo bedo ni ni ichikori nyakwar Mugatu, ichikori mana e bath obila. Omiyo ibed motang' kumoro amora ma intiere, itim gima owinjore, kik iketh mwandu nikech ng'anyo. Mana kaka iwacho pile, en gino ma bende chike ma pacho ka oyie. Mano kanyo article 37 article 1 oyiene oganda mondo mi ong'any e pacho ka kendo ong'any ka gidwaro ratiro margi po nono ni gintiere kod chich ni nitiere kaka ok winjgi gi piny owacho. Chike ma pacho ka nyakwar Mgajwang' oyiene oganda wa ng'anyo ka en achiel kuom yore minyal winj godo duondgi gi piny owacho. Mano jafwambo marwa Eric Owenga ka bende onyisowa mana chal mar weche e gwengo ma Imara Daima. Kinyalo neno kanyo gin oganda mopogore opogore moya kuonde mopogore opogore ka bende giting'o oboke.